impress the players they're playing with. Philip Shiharsy e jaloch mar tuke mag NCBA Golf Series higani e giko tielo duto mag siri no Philip nowuok jaloch kod points moriwore koyombo jotuk golf 108 mane laro osimbono e kidieny mar wakeni Lusa Gitao obedo jaloch koloyo gross 84. Joloch no yudo mich ka jogo mantiere jotugo adek mabeche kidieny mar jomachuo kod mine oyudo mich moktine siling 100,000. Tuke mag golf osedongore kod midhusi mar corona ka oywayo jotugo moktine 3,500. The series has become a very central hub for all golf enthusiasts and attracted players from various skills and backgrounds. So the surge in participation is a testament to the magnetic allure that NCBA Bank sponsorship has contributed to the growth of now 16,000